Lini neno nango ango mo onego beni chama kete maino ahinya kaka Rael. Okay, and Rael kaka youth captains adwa mondo chama sama wadhi ODM at 20 ni gisisitiza on women inclusion in leadership because for the longest time waneno ni chama mar ODM ema ntiegi inclusivity because we have potential leaders like Gladys Wanga who was elected as the governor at 43 years and mano N plus sana nikech Kenya ka mondo ibeta ni inyako matin to yudo space mar politics mantie jo ma recognize in ni an nyako matin tani na political space. I can go to my office like ODM Chungwa House and I'll be welcomed. It's so hard. So no adwaro ni sama wadhi ODM at 20 cha gite mondo gi strengthen that political structure that ODM has mondo koro sama wadugo Nairobi ka wange kaka wabro dhi wuyo gi yudhe moko mondo o join party wani kaka koro nyiri matindo ntie nyiri moko mantie grassroots level ka ma onge joma nyalo wuyo kod ginyisgi ni biuru chamani nyalo konyou kila ng'ato nigi strengths mage gi weakness mage ma nyalo yudo opportunity ichamago koro ka gikonyowa mondo giketo inclusivity mana ka small wacho no bro konyowa matek sana. Okay. Billy ngeni wachni dhi diriyo